Chenro mitao gi migao mar arita mar jukwaa la usalama donjo e kaunti ma Kisumu nyakoro mgajong odiochieng' ma kawuono matarika 18 dwe mar 9 2025 kod abich geno mar aniriyo makare waikoni weche manyien odiochieng' bende koro ng'anyo mar jopuonjgo mag mbalariany donjo odiochieng' mar ariyo mi ler mar wach ni kaka osebedo ka bende arwako pachi live mar ote machoki na 3:06 nono wantiere kache live Ramogi TV Facebook Ramogi TV K imbui mar S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magetho weche. Ng'anyo mag jopuonj mbalariany donjo odiochienge mar ariyo ka chenro mag somo medero chore kuonde tiegruok go mag piny owacho. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen obago twak kod jopiny ma Kisumu ewi weche arita e chenro motisi ni jukwaa la usalama. Juzi tumepoteza watu wa muhimu na wakapoteza maisha, hata miezi 5 ijaisha. Tena leo hii imetokea. Tunaomba serikali itusaidie kwa hili jambo, itubanulie taraja ikue pana ni pana sana, itubanulie taraja. Atachielo wito ngimane kama kochiko enyore masira marapaya mabera ya pema Migori kadhi Sibania. Machiegni nyakoro mgajwang' chenro en migago nyinga Lydia Hoke. Ng'ata chiel owito ngimane kaji mamoko 9 yudo hinyruok e masira marapaya manoyudo nyamburko mar Probox mating'o jowuoth kod lori mar chakla e karo lalo mar Metembe mayudre sub county ma Mabera e apaya maduong' mawuok Isibania to chomo boma ma Migori. Jopiny koro golo kwayo ne piny owacho mondo mi orang gik ma inyal tim e duoko piny masiche mathoro timore e lalono. Jojuma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Kalore kod lipot mogol kod obila e sub-county ma Kuria West, masirani mar apaya mane otimore kar saa achiel mar midhiambo mane ojuko nyamburko mar Probox mating'o jowuoth kaachiel kod lori mar chakla ne weka dereva mar Probox ne owito ngimane. Jatend obila e sub-county ma Kuria West Ruben Bet yango ni jowuoth mamoko 9 mane idho nyamburkono mar Probox noyudo hinyruok mopogore opogore kendo gidhi nyime kod thieth e osiptende mopogore opogore. Joneno wa nyamburko mar Probox ne oriko wuok e boma ma Migori ka ochomo Isebania. Kalori mar chakla to ne oriko wuok e boma ma Isebania ka ochombo ma Migori e kinde mane masirani otimore. Kati ya trailer ilikuwa inatoka upande wa Sirari boda ikatelemka kuja hivi ikakutana hapa kwa daraja katikati kabisa, wakagongana na Probox ana kwa ana. Wale majeruhiwa wamepelekwa hospitali. Jodak mama Bera wacho ni karolalo mane masirani otimore osebiro kanyo mogand mathoth osewito ngimagi ka gidwaro mondo koro piny owacho koro konygi e yaro laloni manyametembe. Naomba waje waangalie hii daraja ipanuliwe, manake ni sana ni hata kupishana kwenyewe huwa zina mpaka isimame ama ipunguze mwendo. Ikija na mwendo kali wa kasi kabisa lazima ajali itatokea. Tuomba serikali itubanulie hii taraja ikuwe kubwa. Hii taraja ni finyu. Juzi tumepoteza watu wa muhimu na wakapoteza maisha, hata miezi 5 ijaisha. Tena leo hii imetokea. Tunaomba serikali itusaidie kwa hili jambo, itubanulie hii taraja ikuwe pana ni pana sana, itubanulie taraja. Jodak mama Bera bidwaro mondo koro ket matute ya payane to wenye machiegni laloni mondo koro kony e gik masiche mag apaya. Pia mimi ni dereva. Mimi kitu ningeomba katika hii daraja, hii sehemu, hii daraja imekuwa kwenye kona. Unapotoka upande wa Isibania, hata kama ukiwa na gari kubwa, hii sehemu inatakikana iwekewe pumps, kwa sababu ile pumps inasaidia za zingine unatoka juu ukiwa na mwendo wa taratibu. Watusaidie watuwekee pumps kama hata ni 2, maana hii sehemu iko kwa kona, mtu akitoka pande hii wanapata kuonana. Kama ne masirani ne otimore osebiro kanyo moganda wacho ni osekelo lal mange mathoth mag oganda. Waje waangalie kabisa hii kitu, manake imeua watu wengi hapa, tumezika watu wengi. Daraja imeanza, watu wanakufa, tunaongea hakuna kitu inafanyika. Rais anaambiwa mbunge nini, hakuna kitu inafanyika. Tarik 19 dwe mar achiel mar higani ji maromo 5 ne owito ngimagi e kamoro achiel ni mane masirani otimore.
George Juma, Ramogi TV, Migori. Ng'anyo ma joche mar yanyo donjo odiochienge mar ariyo kawuono ka gikonyo kata ginyono ka tiendgi ne ok gibidok e klas nyaka dwachgi adek madito chop kare. Ne giloso mbalariany ma Nairobi kama giwacho ni sirikal nokodewo malungogi e thuolo mane gichiwo motelo ne ng'anyo margi ka sani onge twak moro amora mabiro duokogi e klese. Kawuono jopuonjre ojwang'o klese thoth kuonde tiegruok mane walimo kendo onge chenro moro amora mar puonj ma dhi nyime e tat somogo. We launched this strike with 3 basic ingredients about why we went on strike. We are not going to relent, and as we stand here, we'll keep rallying all our members to say in one voice, no work because there's no pay, and we are not going to sacrifice any further. We are very saddened that the government now pretends to be very much aware and very much remorseful, and they are now sending us letters, calling us to meetings, saying they have already set aside money, but the money has not reached the universities. The money has not reached the workers. We do not understand. This money was supposed to have been paid beginning of July this year. Kodhi kaunti ma Kisumu ni jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen dhi nyime kaluwore kod chenro mobagi mar jukwaa la usalama mantiere e kaunti ma Kisumu kama gijiwo arita e bwo chenro motisi ni jukwaa la usalama. Tude kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mantiere kono wawinje kaka chenro no dhi mbele. You know, with these criminals in the local area, how CSS, is there a way we are complacent ourselves? Are we so unfriendly to the extent that the citizens cannot report those cases, or they don't trust us to report those cases? We will need to discuss that issue, because it's very sexual and gender-based violence is really a very serious issue, and it's affecting very young children. You know, yesterday has been, I'm sure it's been reported now, but I know we were briefed yesterday in Migori County. Can you imagine a 13-year-old girl going to school was not only defiled, but was also killed? It was Homa Bay, actually. Was that Homa Bay? Yeah, it was Homa Bay. It was Bita, actually. And and this is not, that is a case that has been reported. There are many cases that never get to go to the national level. And we are talking about children. Some of them being defiled by their parents, by their teachers, even by chiefs and assistant chiefs, and police officers. Some of us who are sitting here are the perpetrators. We need to ask ourselves, how best are we going to deal with this issue, and what repugnant cultural practices are perpetuating the continuous existence of this vice in our midst. These are some of the things I want us to discuss together with border issues, mambo ya administrative units and the others. But as you get a chance to come and speak, unajua sijaongea, introduce meeting. So I also have something to say, but baadaye, with the leaders who are here. And when you come to speak here, so don't speak about our welfare, sisi wenyewe nini. Talk about how can we improve, including sometimes I realized yesterday in Siaya, and particularly in Ngem, there's a very bad working relationship between the OCSs and the chiefs. And we're still trying to figure out what exactly are they competing for. Sometimes chief wakiarrest watu wa pombe na bangi, wakifika police station, OCS ana release. Alafu anamwambia una power. I've been told in some cases you are fighting over the loot. So OCS ataki chief akuwe na power, kwa sababu chief akiwa na power atakuwa anashika, akipewa kakitu ana release. So yeye OCS ndio anataka ikuwe ni yeye ndio anashika na kurelease na kakitu. So as a result, you are not working together, because it is corruption that is creating this problem. And we need to honestly discuss the problems, including of corruption in our midst, that makes it difficult for us to deliver. OCS, I'd like to hear from you.
How can we improve working relationship between the police and the public so that we don't have incidences where people see you as the enemy but see you as partners? So in your proposals, you should tell us how best we can work together and foster that relationship. That's what we are looking for. That's why all leaders are here, county, national. We're trying to work together to make sure that this issue is these issues are addressed. I want to thank Professor Anyang' Nyong'o for coming here despite having a very serious medical issue to attend to of a relative, of a friend. And he did it graciously. Thank you very much, Prof. As I've said, we worked with Prof. And he has requested that we release him. Ordinarily, I would have wished him to hear 2, 3, 4, 5 people, but the case he is attending to is genuine, and it is necessary for us to allow him to go. So we will break our normal procedure before I give to the RC to proceed and give Professor Anyang' Nyong'o a few minutes to say something to us before he goes. Makofi. Can you clap much more vigorously than that? Thank you very much. Thank you very much, Waziri. Waziri and I were in the Senate together, the first Senate, and we helped create the foundation for the Senate. And I think the Senate owes us gratitude for having done a good work. Makofi kwetu basi. I will say very little because the Waziri has said almost everything I wanted to say, but one, be very frank with the minister on the issues that you raise. For example, this child abuse issue, it comes up too often. And I think if we had community barazas in every village, like they used to do when I was growing up, and people with bad manners are pointed out or are shamed, I think this would go down. Secondly, I'm really concerned, I don't know whether you're concerned too, that we have too many sects coming up in our community. Somebody just wakes up one day, a drunkard, forms a church. I'm serious. Forms a church, and people go there, beat drums for a very long time, and you never know. So I think communities, even when people say religion is a personal thing, but when it becomes an institution, I think leaders should get concerned because you may not know what's going on in there. Thirdly, Mr. Waziri, I've had direct experience of a police station where people report that alcohol is being brewed somewhere illegally. They should take action. The police there go there themselves to help themselves to that drink. So you don't know who is keeping the law with. These things happen. I mean, this was in my own village, by the way. I didn't know what to do because these policemen are not under me. They are under somebody else. But so I want you to bring to the minister some of these things honestly and frankly, so that together as Kenyans, we can deal with these things. We have here MPs, senators, we have here members of the county assembly, members of the county government. Let us talk together with you people today, so that when we leave here, every institution is going to take responsibility for making that peace and security prevails in our nation for purposes of a healthy development. I will leave you in the hands of my Deputy Governor, Excellency Matthew Owili. I have a very serious case at Aga Khan Hospital, a very close relative. We should go for surgery and we need to sign certain documents and make sure that the thing goes well. Bwana Yesu asifiwe. Mano kanye ntwak madhi mbele nyakol mgajonge chendono mano mar jukwaa la usalama maitao gi migao mar arita. Motelo ne manyo migao mar arita Kipchumba Murkomen no oyango ni time mag rocho ratich mine kod nyithindo matindo kaachiel gi lonje mag kit chwech
Ogotache kaunti ma Kisumu kod atamalo 36. Owacho ni en kwan mantie malo maoingo kata mano mar piny Kenya duto mana atamalo 31. Gino makoro wacho ni nyaka koro kedgo motegno. Oyango ni tendo bila sani koro dhi medo kita okenge magarita maneno ni achije manyao timbe gondhi kendo ochwali doho. Bende olando ni kweth mag obila mowuok Nairobi oseore sub county ma Suba North konyo timo nonro bang' ka nyathi ma ja higni 13 ne obambi ma ochuo negi. Olo seche mane ochopo Kisumu motelo ne romo mar arita mar jukwaa la usalama. This county, as I said, 36%. Part of the reasons why it's prevalent is because of repugnant practices, including disco matanga, including wife inheritance, including issues that related to broken family ties. And this as the people who defile our children are those whom they expect a greater protection, to make sure that these criminals are apprehended, and the National Police Service must take very stern action against this issue. Again, because it's widespread in many parts of the country, we are going to have to look at this issue even with greater focus. We do not have rescue centers here, so it's important also that the county government invest in rescue centers to make sure that we can deal with these issues. Mokuom jopuonjre mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga ibuma Mabondo riwore kod jopuonje ng'anyo mar jopuonj mbalariany makoro donjo odiechienge mar 2 kawuono. Watudre kod jafwambo ma Siaya Steve Biko mondo mi onyiswa kaka weche chal kono. Erokamano ahinya. Kawuono ng'anyo no ero mar jopuonj mag mbalariany ma pacho ka endi odonjo odiechienge mar 2 ka nyaka gie sani eri antiere mbalariany eri ma Jaramogi Oginga Odinga mayudre Bondo. Ayudo kinde mar twak ka eri kod moko kuom jopuonj mag mbalariany eri ka achiel kod jotend rowere kata jotend jopuonjre mantiere skundni eri. Kachiel ang'e gi pimnwa ne to gin ywak mage magin godo, to chenro mar ng'anyo makoro dhi mbele kani hinyogi e yo machal nade, to gin dwaro mage made gigomb kowuok kuom piny owacho. Dr. Francis Okelo Odundo, and jatelo mar UASU mar Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Watelo ne jopuonj mbalariany, an gi jowaka motelo ne sectors mopogore opogore e university kae. Wan e ng'anyo nikech wan gi agreement manotim last year ma government nyaka kawuono otamre mondo omiwa pesa mano winjre higa mokalo. Kendo wan e ng'anyo nikech nitie agreement mano bedo go higa 2021 2017-2021 CBA ma bende nyaka kawuono government pok omiyowa pesa no. Wan e ng'anyo nikech wan gi gik moko ma iye kae ma koro ok national kaka medical cover, yore mag thieth ma onge university kae. Sani ka ng'ato tuo iye kae to kin gi pesa tidhi thiedhri mokwongo e kibiro i-claim, to kionge pesa ti iditadira nyaka chieng' ichang kendi, ok nyadhi e hospital. Koro weche ang'wen go emomiyo wan e ng'anyo. Wan kaka jotich ma mbalariany duto te ma e Kenya mangima wan e ng'anyo, kendo Jaramogi Oginga Odinga en achiel kuom mbalariany go. Wawacho ni wan e ng'anyo nikech pesa mane sirikal onyisowa kendo ne waketo girimiti ma obedo signed ni onego miwa pesa kochakre higa mar 2021 gi 2025 kendo 2017 gi 2021. Pesa go onego bino sedonjo fukewa by nyoro, to pok waneno. Sirikal tiyo mana gi pesni yo mamoko kendo gi waste pesa, to gidwa ng'iyo maisha kata ngima mar jopuonj gi jotich ma e mbalariany ma pacho ka. Koro wacho ni wan e ng'anyo kendo wariwre uru kamoro achiel, kendo sirikal nyaka winj ywakwa. Kok kamano to wabiro bedo e ng'anyo nyaka chieng' miwa ratirowa. Itiere bathe machielo mar higa 2017, 2021 ma bende nodong' pok ochul. Kot nong'ado ni mondo gichulwa. Mago gik momiyo wan oko ka. Seche ma wan oko ka ni bende wakwayogi ni mondo gichaki loso winjruok kata mondo wadonji winjruok mar 2025 2029 ma mago weche adek madongo man waketo negi. Gima chando maduong' mwaseyudo en ni sirikal ma wan go dhok maduong' monyalo winjo en ng'anyo. Koro wan kaka jotich samoro chuno wani mondo wawuog oko mondo wang'any mondo sirikal owinj wae, nikech ma yo kende mwasebet kwatiyo go mondo wayud ratechwa kowuok kuom sirikal. An iluonga ni Tony Makodhacha, an student leader ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology.
wabiro mbele ka mondo waung lwedo our lecturers e ng'anyo masani ningech gisabed ka inyanyasa gi mok ber. Wambe wasabed kaka koraka student wasabed gi shida e ng'anyo mano chakre nyoro ni. Mokwongo sani lecture halls onge gima timore. Mar ariyo kalenda mar academics bo sani dhi chako kethore. Koro wakwayo gi muolo ni government sirikal mamalo okonye jopuonje wage mondo giduoge class. To ka mano biro bet maber, wambe wabiro dhi mbele mwa kon gi ng'anyo mondo wechegi owinjre maber. Kama na inya mana kaka winjo no ero mano e paro mar moko kuom jopuonj mag mbalariany eri ma Jaramogi Oginga Odinga mayudre Bondo ka achiel kod jotelo mag jopuonjre mantiere skunde ni ka giramo ni ngang kata tek manade to ok ginidog e klas mar dhi mbele gi tijgi mar puonjo po nono sirikal orem mar chopo e tim winjruok mane gibedo go higa 2017. Ka ok kamano to aduoki kachiel nyaka e studio kionge penjo machielo. Kowuok e kaunti mar Siaya, an Steve Biko. Moktin ne jochiw thieth 6,000 e kaunti ma Nairobi chako ng'anyo odiechieng' ma kawuono chakre saa 8 kaluwore gi weche magikone sirikand kaunti no odagi keto e wang'e. Twak ma jotelo mag riwruoge jochiw thieth mopogore opogore e kaunti no obedo godo kod jofwambo Nairobi gikone chakre dwe mar 4 gisebedo kod ywaruok gi tend kaunti ma Nairobi ewi deko mar osara ma euro nus ka ng'eto kaka mago kuma mag thieth kod hola mag bengi bede tend kaunti no kosebedo ka chwalo. Chakre odiechieng' ma kawuono gikone gi ng'anyo ne tich nyaka chop gavana ma Nairobi Johnson Sakaja los yo makare mar chulogi. Since beginning of the year, the third party deductions or they started being like they used to pay net salary. So we kept on hoping that they would improve. Until now it was too much. The health workers started being taken to CRB. The banks were on their neck such that when you get that net, it is taxed as interest on the loans that were behind. When you delay my house allowance, because that one is part of salary, when you delay that commuter allowance, when you take away my medical cover, actually we have a statutory deduction in SHA. Our SHAs are not paid. So that means today if I get sick or my dependent gets sick, they cannot get the same services that I'm still continuing to render to Nairobi citizens. Here we are representatives of many thousands, of more than 6,000 healthcare workers in Nairobi that have received their salaries and who are going to down their tools in the next 1 hour. Doma malo chungo chenro mar timo lokruok ne katiba mondo keta gulu mar NGCDF ngaf kod mano ma senators e katiba no dono ngado ne kik chwal paro mar chik no ne jatend piny ni kete koke nyaka chop tiek winjo ngur mano chwal gi riwruok mar Katiba Institute makwedo chenro makamano. Efinya kidi ntiere kod ler mathoth. En paro mar chik mageto neno ni orwaki ei katiba aguche mag omenda magin NGCDF ma jood bura tayo ka okale komiti moyiedhi. Ngaf ma women rep dhiro godo chenro mag dongruok e gwenge kod mag gulu ma senators dwaro ni okonygi e tayo chenro mag menyo kaka counties itayo. Makmana ni chenro mag od bura madhiro lokruok makamago ka okale loko katiba pod medo yudo hinga ahinya to kaluwore gi okang' mar doho yie kod kwayo mar riwruok Katiba Institute makwedo chenro no. E bura mane ochwal gi Katiba Institute nitie weche ariyo madito. Mokwongo en ni aguch omenda 3 goeko mag NGCDF ngaf kod mar senators dhi ataro mar chik kendo rocho dwaro mar katiba kendo chenro mar chwalo paro mar chik no endo kendo kaka ne okaw pach jopiny en yo mar riwruogno neno ni okoluwo chik kendo ne oketho mane omenda e aguch jopiny. Mar ariyo en ni paro mar chik no endo ni kod weche manigi oteku manyaka to losi mana ka okale ombulu mar paro madhongere dendo ni referendum. E ng'eto mare tinende doho yango ni ywak ma opedhie burano ni kod pek kendo gin weche mamulo chuny katiba manyaka non malongo mondo doho ochiw duoko mare. Jong'ad bura mag doho no koro chwalo burano e nyimo gai ma doho Martha Koome mondo chuoga put mar jong'ad bura madhi winjo matut kendo ng'ado burano. Gie thuolo ni doho ng'ado ni paro mar chik no endo kik chwal ne jatend piny Kenya William Ruto ni okete koke kendo puodhe kaka chik. To kaponi ochwale kendo ma jatend piny opuodhe to koyiene chik no endo chako tich nyaka burano rum. Katiba Institute oseyo od bura kuom rem tayo chenro mar ombulu mar paro kuom moheo ndalo 14 koro.
kone useyo jood bura kuom donjore tije machik ok opuodhonegi. We are concerned that as provided for the Constitution, the only two levels of government where the consolidated monies should be shared, which is called the Equalization Fund, is the national government and the county government. Elected members have no function to which they could be able to receive money to provide services. If they are legislators, let them be legislators. If they want to be administrators, let them resign, join the executive and be administrators of these kitties. But doing both is really something that is against the Constitution. Burano koro idhi winj gi apudno ma igeno chuogi gi ogai madoho kendo maduoko margi dhirieyo yo manyien ma jo Kenya dhi luwo ka otenore gi aguch omenda go. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele ni ki jatend piny Kithure Kindiki koro puoyo nyamrerwa mokoni osejolo malachendo manyien mag ndiko jo Kenya okwa manyien mano mar SHA. Kindiki nolose kinde romo kod nyamrerwa mohinga 3,000 mawuok e counties mag Embu kod Tharaka Nithi. Okoni sir mosechiw kod riwruok mar nyamrerwa osekelo yot ne sirikal chopo kare kendo rio sekta mathieth. Okoni maromo jo Kenya milion 26 sani osendikore kendo sirikal timo duto mondo miyo ofuong' lai mag yudo thieth makare. We are the first CHPs kufika hapa. CHP wa kwanza kufika Irunduni ni CHP wa Embu. Jipigieni makofi. So, Your Excellency, mimi sitaki kuongea sana. Ni kukuambia ile kazi hao watu wamefanyia hii serikali ya William Ruto na wewe ni kazi mzuri sana. Embu County sasa tuko number 5 na registration. True story, najua uko nayo hapo kwa simu yako. We are at 55% registration ya SHA. And I want to promise you, sisi by December tutakuwa at 70 to 75%. Because these people wanaingia mboma kwa mboma kwa mboma. I want to thank you. Hiyo story mzuri nimesema vile hii Taifa Care imefaulu. Vile maneno ya SHA registration imefaulu. Haingewezekana kama sio community health promoters. Nyinyi ndio mmehusika pakubwa katika kuhamasisha wananchi ili wajisajili. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Waka oyo mokwongo hechendo ni mara migago dakika en pario kod auchiel bang' sa 7 mar odiochieng'. Mwalimu Faith Mzomo wacho ni sirikal ong'e dwach jopuonj mag mbalariany mondo mi somo odhi mbele. Wacho education owinjo mi priority, kaeto wacho ni weche mag security bende ong'iye motegno. Wacho ni devolution en paro maber ahinya mane Wuod Odinga kelo, en mani ng'eny jotend county ok tim dongruok e yo makare. Jared Okiaka wacho ni entie nyongesa Migori County kato nyango wuode nyango para. Wacho kacha ni penjo en ni iloso osiep gi obila to ndalo ma ochan ng'anyo to gine ma gipako obila. Wacho no wuoro kaka ipimo wi oganda jopiny. Oyo matin chendo en Migago tiketi nabwa. Isayudo nyodo nikelo nyako chia chonogore nende lunga nisandi nango nyako chia nigi yere kendo jalo sigo kachandi gimon nyako chia utemo kadhano. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Takasa iluongo mana jaodi. Iparo ni en ng'a? Iparo ni en Superman? Nyako ni iparo ni jaode no en Nyasaye. Nyasachino to koro nitie kanye? Jaodi? Ha? En kanye? In koro dak iluonge? Joriembo mag bodaboda mawuok Kajiado ochako tiyo kod lony manyasani e yango ik bodaboda ma adier kaka okang' mar pogo jogo ma joratiro kod jogo ma jomaundu kendo konyo daro jogo matiyo kod bodaboda e nyanjore sekta no. Lony makamano mar mbui biro chiwo thuolo ne jowuoth matiyo kod bodaboda yudo thuolo mar yango jogo magin jonjore kendo konyo rito jogo moyangi ni tij bodaboda kaka tijgi makelonegi yute. Kinde keta yanga lony makamano oket kwayo makene weg bodaboda mondo mi onywaka lony manyienno lwedo e yor ndikruok mar konyo kedo kod jomaundi mosemiyo ji mag bodaboda bedo kod nying marach. Kumbeba akisha scan atakuwa ameshajua nani ni ukitambulisho. Tumehakikishiwa na the machama wao ya kwamba every stage watakuwa na namba yao. Mwenye atajisema yeye ni bodaboda mako hachiario magkuo embare mama Saimara mane wuonde ne gin jopuonjre ma odonje embare no e higgi mokwongo. Kolose apiso obila ma Narok, komanda ma Narok North John Mumanyi wacho ni obila no reso achije ge lwet jopiny manoriko goyo gi alwora ma Eagles Junction. Achije no tero obila e kuondegi mag jot ma gipando e gigo magisekwalo kamoting'o simbe mane gimayo jopuonjre. Achije go ibiro chwal e nyim doho bang' yudo thieth. So an incident happened. These comrades lost their phones. Immediately they reported to the police and they had already started the investigation. It never took even 24 hours. That thief was found. He's known as Philip. He was found around Eagles Junction. He was walking and some people were there. Walianza kumtandika lakini nilimuokoa. So tulimleta police station. 4 mobile phones were recovered, 2 at the scene, and later on when the suspect was discharged from the hospital after receiving treatment, he led our officers to his place of residence where 2 more mobile phones were recovered. Later on, he took the officers to another house of another accomplice where another mobile phone was recovered. In total, we have 4 phones, mobile phones, and the victims of such crimes have positively identified their mobile phones, and at the moment we are processing the suspect in preparation to arraign him before court. County Malaikipia korogero tesenda rio magobila maki chagwenge Malaikipia North kaka chiel kuom yore mag konyo tieko njore kod kuo mar jamni ma kaluwore ni tijo kuo jamni makwalo jamni kendo kano e gwenge ma Maimat kendo bang'e tero jamni go nyaka e counties mamoko kaka Samburu gi Isiolo. Kaluwore gi jaod bura Malaikipia North Sara Korer, obila bende koro winjore rang makare mar fwenyo kapo ni jonjore odonjore e gino mano ne jodak oyudo arita makare. We have agreed the 2 million for the leasing program. Some repair and they did some culverts so that those people who are in SEC, the JSU in SEC can access the areas they want. Barabara key ile tunataka kuunda ni 3. Tunataka kuunda barabara ya SEC kwenda mpaka chini
ili Kivaru ikiweza kutoka inaweza pita hapo bila kuwa na shida. Tunataka kutengeneza na Dung'oro kwenda mpaka Dorot na kupiga Ndigiri State kuteremka. Hakuna vile tutaandika NPI. Mimi naenda na Sukumana National Government tunapewa bunduki ya NPI. NPR wakiandika Ole Naisho ati unaenda mpaka Baragoi kutafuta NPR. Please, because some people can end up being a security threat. You go bring a person, you don't know their background, you don't know who they are talking to, you are harassed by cattle rustlers day in and day out because they are insiders amongst ourselves. Sisi kama county government tumesema tutatoa mafuta ile yeyote itahitajika kufungua hizi mabarabara zetu and sana sana mambo ya security road. Yorok marlo mosekelo nyaga kethruok mararita medonenrerwa ye kind kweth mokariyo maduto ramo ni gin weglo mar kambi more gwenge makono. Julius Mwangi en achiel kuom joma nyocha oyudo hinyruok e kinde ywaruok e wi lono bang' monje kod kweth moro mar jomong'eyo kendo we ka ngimane nitiere kinda kuru kod Asumbi. Joma oseyudo midhiero wacho ni jogo mamonjogi poko maki kata bedo ni gisekelo lal maduong' ne jodak kod jogo matie kambino. Puodhono mar heka 14,000 nochak pogne jokanya 3,500 higa 1973 kata kamano nyaka sani winjruok kaka onego poge poko betie. Shamba langu nilikuwa natembea na pikipiki yangu ilipoharibika, nikasimama kando nikapigia mtu mwingine akuja niundie pikipiki. After dakika kadhaa nikaona magari zimekuja, magari 3. Gari ya kwanza ilikuwa na mtu alikuwa anasimama MCA Ruai, alikuwa anaitwa Getonga. Alisema mimi naishi Ruai na mimi ni mwizi wa mashamba, wakaanza kunivamia. Watu wanajiita wata Wandeli na Getonga wametuzumbua mpaka tunashindwa tufanye nini. Tuhuma hizi ambazo ni za kusababisha upotovu wa amani, eti kwamba zinasababishwa ni kazi yetu, huo ni uongo. Kuna faili kadhaa ambazo zimefunguliwa na DCIO kuambatana na hiyo mashamba na zimepelekwa kwa ODPP atupatie consent ndio tuanze kukamata watu tukipeleka kotini. Na kwa hivyo wananchi wasikuwe na wasiwasi ama ikae kwamba hakuna kitu tunafanya. Kuna kitu tunafanya, uchunguzi tunafanya. Jodak mag ward Maganda e county ma Kilifi wuok oko ka koro gikwedo tim mar yako skund primary Mamani. Gikoni lobno ne ginyiewo magigere skul bang' oganda bedo kod solro makanyakla kaka yorno ni nyithindo mawuok e gweng'no ok wuotho mabor kalawo skul. Giywak ni gisetemo wuoyo kod moko kuom ji magichich godo, kata kamano gedo mag ute ji giwegi ema gineno ka dhi nyime e lobno. Mimi nikiweko na Mheshimiwa Oscar Wanje na viongozi wengine tulifika hapa na tukaweza kusaidiana na community kuchanga kununua hii plot. Ni jambo la kutamausha kwamba mtu mwingine anakuja anasema kwamba hapa ni kwake na amenunua. Committee iliyoko hapa kama alikuwa ni mkweli angefata the legal procedures. Tuko na village elders, tuko na area assistant chief na chief ili aweze kuthibitisha uhalali wake kwamba hii ardhi ni yake. Na wacha ikumbukwe tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024 mimi binafsi nilileta shilingi 300,000 hapa kuchangia ununuzi wa uwanja huu. Na uwanja huu tulifanya harambee hapa tukiwa na community, tukakuja na yule mwenye ambaye ako na hili shamba mwanamke fulani tulifanya agreement na committee na tukampatia pesa, na yule ambaye anasema ni kwake hakuwa hapo siku hiyo ya mchango. Kulikuwa kuna assistant chief hapa, tulikuwa na chief katika huo mkao na kila mtu anajua na agreement ilipelekwa kwa nini chief anaijua. Wasiwasi wetu ni kwamba huyu Bwanyenye vile alikuja hatukuelewa ameingiliana wapi, na kwa sasa ameweka material zake, hata msingi ameanza kuchimba kumaanisha anataka kuchukua hii plot. Na kwa saa hii tukajaribu kumwambia ili tukamwita kwa chief ili tuende tuzungumze tuone kwamba mkweli ni yupi katika yule aliyotuzia na yule ambaye alimuzia yeye ili tujue ule kweli, lakini yeye alikataa katakata kabisa. Don bura mar DCP motene kod
Rigathi Gachagua obedo kod apaka e kaunti ma Narok bang'ur bede kind jokanyo ne chal matend duond burano demo kuom jochung' motel ne yiero madundo madwe mar 11 higani. Kutane kod coordinator ma duond burano e kaunti ma Narok Wilson Tikani wacho ni nitie yore mopondo mag dok ne achiel kuom jochung' e kinde welo ne ward ma Narok kaolero ni ma nyalo dhi thiro mbi ma duond burano. Komno milaro ne odong' thuolo bang' Lucas Kudate mano yier kod otiko mar ODM ng'ielo rengo. So sisi tunaomba Bwana Gachagua ni kwa sababu ya umoja ya Narok. Na tunataka umoja ya Narok ikuwe sisi watu ya Narok, watu ya mashinani tukuwe na umoja. Wacha wazee wa Narok wahusishwe. Na ili tuweze kujua ya kwamba hii chama mwenye tutachagua tusemi ni Kabuta ama ni nani, lakini haki katika hii Narok itendeke. Na haiwezekani kwa chama tungejua na coordinator na tungejua na committee kuna kura inaenda kupigwa, na hatuwezi kubali iende kapigwa Kajiado, kwa sababu hata wase ambayo tunaanza uliza kura inakaaje, ground inasemaje, nani yako na kura ambaye itaanza letea Gachagua ama ianze kuletea chama. Yale yametuleta hapa ni consensus ambayo ilifanywa Kajiado. Nataka kusema hatujaridhika kama officials wangu ndio hawa, chama ndio huyu na wote wako hapa. Hatujaridhishwa na hiyo consensus ambayo ilifanywa Kajiado, kwa maana haijahusishwa ofisi ya kaunti ya Narok. Jopuonjre mag kuonde tiegruok madiere obwog bago ng'anyo kochakre juma manyien haikoni sirikal ojongogi e wi pok mar omenda. Gikoni kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto singonegi ni gidhi yudo sir nyaka sani. Higni 2 osekalo to pok ineno ka omenda moro amora mar siro sombgi, gino makoro miyo thoth jopuonjre weyo skul. On Monday, 23rd of September 2025, all TVET institutions will be shut down nationwide. That will be a day of peaceful protest against this injustice. We call on our university brothers and sisters to stand in solidarity. Your voice was heard when you fought for funding. Stand with us now. An injustice to one is an injustice to all. Last year, tulienda pale Jogoo House tukiandamana. Wakatuahidi kwamba pesa yetu itapatikana. Lakini cha kushangaza ni kwamba pesa yenye ilipatikana pale kwa mashule na sio zote ilikuwa 60%. Licha ya kuwa watu wa university walipewa yote. That is 2023-2024 academic year. Pia nyumbani tukiangalia wazazi pia hawana. Nina wadogo wangu pia ambao wako shule. Muda mwingine hata nikitamani nipige simu nyumbani naona ila tu niache, sababu nyumbani pia hawana. Wazazi wanafanya vibarua ndogo ndogo. Hakayorno mar bero sekta malimbe kod medo kwandwelo malimo kaunti ma Siaya. Piny owacho mamalo koro singo mar bero kar ywayo welo mar hembko mane hoike mane en jatend piny mokwongo Jaramogi Oginga Odinga mayudre pare makango mano ka jaromo gweng' manyamire kaunti no ma Siaya. Kolose kinde limbe mar rango chal marem kono jagoro mongere weche mag limbe pacho ka Umri Bashir wacho ni karem kono oting'o historia maduong' mar piny Kenya kendo nyaka koro lose e rang'iny mowinjore mar medo ywayo kwand welo mabiro neno kama thuon ma Jaramogi ywe. Bashir wacho ni medo bero karyo welo no biro medo kwando omenda ma piny Kenya yudo sekta malimbe kendo bero chumi e kaunti no ma Siaya. We safeguard all our heritage and our history as a country. Jaramogi Oginga is a renowned legend when it comes to Kenyan politics, when it comes to Kenyan history. So the fact that we want to open up this side of Kenya on matters tourism, we found it prudent that we must look at the site here. We must envision how we can empower the youth in terms of job creation. So opening up this whole site entails rehabilitating and refurbishing the museum here, the mausoleum here. We are happy, and what we want to do is invite all other Kenyans, everyone else from all walks of life, to please come visit Jaramogi Oginga Odinga Mausoleum.
Karibuni sana, karibuni Bondo, karibuni Kango Kajaramo. Entolo mwaka yo machelo nyakoro mgajuang prezo wile wacho ni gioma kodhoge na rita makororocho repa chokaya nyasaye mundo mi waria komar konyo wechego mago magarita kaito obila Shem Otho wacho kacha ni entiere kodwe chenro sekta mara thietho wacho ni medo kethore pile kod pile wacho ni teko mano tigodo hekedo kod mibadhi ya sekta ni otigodo heti tieko ng'anyo masani kwa kuturukai oyo matinya koro mgajuang wado kod mangu magtuke kekidhimabu. Turquoise waters whisper calm, coral reefs sparkle in the sun, and every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think.